Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Sinia. Ana blame Sheila. Mokwongo to wadwa mabambu bende blame. Iwinjo? Go ogwangi seyo to gweno bende seyo. Koro joge te nyaka wasegi. Anyisi mokwongo ni kise nyombo baba na. Ni nyombo. Go thum to mit. Okadagi thum to mit. Majaluon wero thum. Iwinjo? To kikaw nyako. Mokwongo we kaw nyako ni dhigo de thum. Do samoro yude thum. Ki yude thum batise. Iwinjo owere gi wach thum mondo luonge ne dhako. Thum adwa penjo gi penjo achiel. Odongo go thum kendo an fan mar odongo. Ng'amo gi chi odongo. Isero mo gi chi odongo thum. To odongo kleo makata mana weekend ni. Weekend eno tich abich bakiny. Odongo ni dago ne odongo ni nini? Odongo ni old soap ka. E modongo dhigo thum lakini chiege to ni Kisumu. Iwinjo kaka ng'ani tuko kodu. Iwinjo Kofi Olomide go thum mamit ni kendo obiro nyaka Kenya ka ng'ama soko biro gi chiege. Donje mana 50,000 chiege to wemna Kongo. Iwinjo iti jaluo ikaw chiegi idhi mielo godo thum rani. Ka nyithindo de wang'e odito. Eriwe nyithinde ot. Nyithindo de wang' dwa wach nang'o. Nyasache thum ok dhiga gi wach mar nyombo. Gi nini gi marieji. Aja ok chamre. Indo keto ni donjo tana 1,000. Tin 3,000. To nyathi skul monengo be ni dhi skul. Iwinjo? Idhako monengo be ni chiemo nikech dhako kinyal keto galot pila kwani en sungura. Iwinjo? Koro ka nyaki chenje dat mondo dhako ni weri. Iwinjo? Koro 3,000 ni imiyo inda 1,000. Idongare. Pokimetho. Ang' ni ket dhako gi strong tea. Iwinjo? Dhako bro wei to kendo bro ketho nyingi. Iwinjo? Ine dhi ajawa to dhako pok nitero dhok dalagi. Biro ka ng'ama fuwo. Apenji imiela jawa chakre higni adi moluore tidonje jawa ni gi siling 500 siling 500 higa chiel wano pesa di wago 500 times 12 iwinjo times 12 month iwinjo kwase go times 12 month go times 5 years mano pe dongi sero mbi nyumo dhako. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Star League Entertainment keloni Heramit to Lit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Ndiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000. Kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie bwo higni 18 kwa tokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela.
Yes, Nyakaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Ng'ama tayo ni chenro ni Dendano Marinash chieno jemo ne mbele. Chiene mineno to mbele ming'o. Ming'ondo boka bwana kikibed ng'a pache richo. Inyalo wacho ni dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono wadonjo kaendi Jakaranda. Ingeni kaendi ene bunge. Ma iwacho ni kata jok manie parliament ka kopo gik mage wacho ka. Jakaranda kae mikope gik miwache parliament dieri mane kaka en koro kawuono wan kainde gi songa kadwa ne ati moni introduction adwa ni kungi ifulri ne jogi ikoni hui songa wuod kanyi mondo koro wachak wacho gik matimore piny Luo. Ani luonga ni Kennedy songa Kennedy songa nyinga mar nikine miluongo ni Aboy Anderson Mumanda Wei ng'ama ber dhi gi duogo iwinjo ana wuod Migori County Uriri constituency kamoro ni Kamgundo location Kamgundo to kanye kama nonyuola to ka to an achiel kuom bunge la Jakaranda to kendo an ambassador. Ingeni no Kofi Makadori no wachi ni unjo Migori wi ute kaneno kata kaka kiwe yani introduction kende inde kiwi yani luonga ni songa aja Migori uriri ngiro ko cha mos ba wana jiareo mane kaka an kenyri an kaka neno microphone kaka neni to juogi ochakore achaka koro mane kaka an ga gisani nitiere kiwacho ni wuod Uriri to paro na kaya chendo ni wan gi jama moro ma bendi en osiepwa yenye luongo ni Jack Bambu wuod Uriri no wito jaode kaya chendo kendi bise winjo wach no mano wach mana se winjo kendo lit na sana mani ngini chal ni semeji monindo lit na kabisa gima nyalo time maonge lakini lit na kata kama ni wacho ni pok to wang'eyo but wacho ni broni moyange ok ingeni mbwembwe be nitiere mang'eny Kenya ingeni jok de kos gima giwacho lakini Nyasaye mung'eyo an ok anyal jajo brother na ingeni muma wacho ni kik ng'ani wadu bura mondo kik ng'adni anyalo ng'ado ne Jack Bambu bura war kawuono to kinyani winyo na chinjo moro man gocha koro bro wacho ni jomoko wacho ni birds with the same feathers flock together koro an gik ok adona flock together koro ingeni penj nyalo penja design moro but mano pod aketo question mark no wach mbele kaluore gi thomothogo nitie jok moko masani koro blame Jack Bambu jomoko bende wacho ni Sheila Raj but wan chutho wawacho ni walalo nyarwa kendo pod wagone mana mos gi pole but kata kamano nyaka wawacha achiel ariyo adek mondo ogeng' gimoro ma baby nyalo timore mbele mondo kik poni ati Omari kik chak chop kuma ng'ani ochope ni endi akeni inang'o minyalo wacho gimono timore ni an gima nyalo wacho kik ng'ato wach ni an kijana mathin mokwongo an gi dhako gi nyithindo gi nyithindo ariyo kik ng'ato nena jomoko wacho ni Jakaranda wan wago koko mokwongo an minwa onge plot Nairobi ka wuonwa be nosetho ang'ama tiyo matek makata sani adhi tich kaminena adhi tich iwinjo adwa kono jo Kenya wach moriere to sana joluowa akono wach moriere kendo asiemou ujomo era dogo inyombo to thum kilewne kare ni nyombo nang'o wadhi gi family wadhi enjoy bwana family manadi mitingi dhi gode thum wanyise niya nyar Luo gira gigo dhididi jaluo gira mago wete toka ni toke rad negi jaluo man doko nena to ambe dina neg ra dok ineno ra iwinjo wan gi ra wan gimoro achiel wan gi ra wan gi gimoro achiel koro adwa nyisi niya ana blame Sheila mokwongo to wadwa mabambu bende blame iwinjo do ogwang'i seyo to gweno bende seyo koro joge te nyaka wasegi anyisi mokwongo ni kisenyombo babana ni nyombo do thum to mit okadagi thum to mit majaluan wero thum iwinjo to kikaw nyako mokwongo we kaw nyako ni dhi gode thum dong samoro yude thum kiyude thum batise iwinjo owere gi wach thum mondo luonge ni dhako miye batizo mondo luonge ni dhako gole jamiel kole dhako ma nyithin chiegi ene ot ka uwinjo gimi wacho ine kusema iwinjo kanyo to kopo ni kontroli ni dhako ni podhi e thum to bende en chiegi ng'ani play akoni wach moriere awinji dhako ni ng'ama dhi e thum ng'eny gi anyisi ni 95% chamo kuong thumit kim katui ke ka gimoro nie wiyi iwinjo to dhako ka gimoro nie wiye to nyiluo bende ng'eno omega pier chien inyalo poko kaka nikech genia nyiluo gin ga gi pier moko ma wasi kote ma vibrate koko
Iwinjo to kata mana inda kane go ni mkono ni ogina mkono ju ogina confuse akoni adieri koro seche mimiel gi nyako maber kani tingini amba mesa nango amba meso ni amuonyo ni olawo mesa ne mate amba mesa ne mate koro mae gima nonego wuod thurwani iwinjo kano kaw dhako ni nokonego dhi gode thum adwa penjo gi penjo achiel odongo go thum kendo an fan mar odongo ng'amo gi chi odongo iseromo gi chi odongo thum to odongo kleo makata mana weekend ni weekend eno tich abich bakiny odongo ni dagore odongo ni nini odongo ni old soap ka odongo dhi go thum lakini chiege to ni Kisumu iwinjo kaka ng'ani tugo kodu iwinjo Koffi Olomide go thum mamit ni kendo obiro nyaka Kenya ka ng'ama soko biro gi chiege donje mana 5,000 chiege to wemna Kongo iwinjo iti jaluo ikaw chiegi idhi mielo godo thum rani ka nyithindo de wang'e odito eriwe nyithinde ot nyithindo de wang' dwa wach nang'o iwinjo koro dhako kidhako welaw thum bede odi rit nyithindi iwinjo kade pala chuo rito iwinjo nitiere function moko minyalo dhi gi chiegi arusi nyalo dhi gi dhako kanisa nyalo dhi gi dhako liel nyalo dhi gi dhako ko wadu moro nyadhi limo chiegi gi dhako iwinjo to penji acha ka penjo ujogi ana nusiep nani usiep jakadala anti jakadala kia pokani no chiraja kata mana jakadala timo launching ne ka Greenspan ka ne antiere ka ne antiere no kanino chi jakadala iwinjo to jakadala ne gidhako inda onyumo nyathurwa iwinjo nyarokotha ram ilungu ni Wini wagoge location achiel kam gunda achiel iwinjo poka romo gi Wini thum to ito inda kamiel to chiegi go pier iwinjo to kidoko ot kujocho iwinjo nyithindo ni we ot kacha ipango ot e apartment iwinjo kadi jokuoge donji to negi nyithindo to inyuomo nyithindo kose nyuomo dhako inyuomo dhako to dhako ni enti ni ka inda nitie ni en moro je Facebook osoma ong'e channels maginda to penje kata ni basa achiel mar Ruoth Nyasaye bendi ng'eyo makata go penji ni ji donje polo Vasa achiel kende kete donjo ke piny Ruoth Polo okia to koni wer na inda ochako wer malo nyake cho debuko golapo ng'e te to kate kenia ni Bwana sifiwe tena ng'ato ka ng'ato muting'o mong'e vasa achiel kata kama kaka jofuti wacho ni ndalo dhano tho nok iwinjo kendo wan thagruok mang'eny iwinjo wakeliki makendo watho okia koni kata ni wer kata wer moro mar Bethel na dhi e polo moro wapago Ruoth Nyasaye kwadwa chiemo dhako kia kata mana lamo lemo madhi chiemo to wende tu odonga dogo odonga dege odonga dogo ka pethumo dhi maraj ato odongo to pak Ruoth Nyasaye iwinjo Bwana thum adwa nyisi wene uru jok poko nyombo thum nikech thum kelo ga gimoro miluongo ni okelo nyombo interaction abro yudi kanyo kapoka nyombo to abro yudo ka kaimbe poko nyuomi iwinjo to koponu ka gik moko ariyo gi uriwo Nyasaye thum ok dhiga gi wach mar nyombo ginini gi marieji Dong ngeni mon moko be wacho ni ati chuo wa kodhi kone to ginyalo yagi moro kendo koro mondo mikiko yagi moro adhi kode anyisi ni dhako ritodi ondike mumombenia dhako mabere maritode okay marito chuori dhako mabere odi nie chuori odi e chuori dhako mabere maritode iwinjo emomiyo dhako emongo no chuori jo baba nani opete ni serwako ndalo mang'eny golo pete ni rwako wajo machuon lesi bwana ana nyalo rwako pete kata mna duadi achiel onge sama loko pete mino to mapoko nyiro nyi rwako pete ni oruchi rwako pete ni chieng' makelo golo pete ni opete ni serwaka mane mo opete ni serwaka ahinya mano go roles mar dhako dhako nyise ni akaundo kane kesi smart iwinjo rwakri kama te dhi iwinjo to kopo ni dhi gi dhako ni ajawa wuo piny woodmin ajawa wuo piny akono joluowa ni watin uru wadogo Ruoth Yesu to joma nigi talent gi ajawa ni owene joma poko nyombo iwinjo akono gi maber kidwa yini kare jogi tika magi wuondu we joma dhi ajawa an thum nalaw wuon bin nalaw thum an wuon alaw thum kat alaw thum mang'eny tan thum ng'eya Bwana namil dim ineno die later 2012 Bwana namil kinilungu no ijousi na jara nikech na jaluo iwinjo abedo nyake Migori County Sakata ko bado sponsor wa iwinjo lakini seche mana maka luet nyar ng'ato kama nyara bandu to na wach Ruoth Nyasaye ware wach mar thum omiya suspension kadhi mielo sokindu ai sikula chamo pesa menwa emomiya de nyiso jogi niya thum sani jak bambu onge ipani jak bambu chulo ni ji adifi
mang'eny. Tipani kama Jack Bambu nitie oparango. Ok ang'eyo kata entiere kata onge. To 50-50 ng'ato samoro kata koponi emno timo kama. Ibiro kata ken beno odhi onegore. To nyiri nyiluo were rwacha jawa. Ajawa ketho udi. To ma ing'eni ketho ne inda gini tich nikech ikwero ji no we ajawa. Joma madwa miel ratego nikech inda gino miel gi joma poko nyombo. Joma poko nyombo ng'eny kata joma riembo mon. Mago yiene gi nikech gidwero. Joma riembo mon, joma mon masengunde. Mon moko nyuom madako tamo kata machuogi nosetho to ok dwar juwi materogi. Iwinjo gidhi ajawa. Iwinjo to koponi ni gidhako baba na gi sikulu fito ginini maruto ni Nyasaye la jawok chamre. Ajawok chamre indo keto nido jota 1,000 tin 3,000 to nyathi sikulu monengo be ni dhi sikul. Iwinjo idhako monengo be ni ichiemo nikech dhako kinyal keto galot pila kwani en sungura. Iwinjo koro ka nyaki chenje dat mondo dhako ni weri. Iwinjo koro 3,000 ni imiyo inda 1,000 idongare pokimetho ang'ni ket dhako gi strong tea. Iwinjo dhako bro wei to kendo bro ketho nyingi. Iwinjo indi dhi ajawa to dhako pok nitero dhok dalagi biro ka ngama fuo. Apenji imiela jawa chakre higni adi moluore tidonje ajawa ni gi siling 500 siling 500 iga chiel wano pesa di wago 500 times 12 iwinjo times 12 month iwinjo kwase go times 12 month go times 5 years mano pe dongi sero dhi nyuomo dhako mano pesa dhako titamu dhi nyuomo ajawa to kine wang' ariyo. Iwinjo koro nyiluo wabedo jomoriere nyaluo mong'e ni wiye tek ni dwa dhi ajawa bwana hata nyiluo gi aseramo ga kodgi ke samoro an ba aonjo kadichiel tani ng'e naonjo mana koponi minot noonge ta aonjo ka entie ok ni ohinga ok ni dhako no ohinga momiyo tama na dhi ajawa to bende iwacho niya koko ingi to ok inyal dak gi dhako awinji koko ingi to emomiyo iwacho niya kata in dhako lo in meni ojani andi that in dhako lo emomiyo iwacho niya dhako nyalo nyisi niya ni songa no kik chak iduogo de oda to kichaki odi uso kadieri mana dier kabisa to kendo kidhi e od dhako iyudo kosepedho kapet dongi kolo ga wuoche oko oingi to dongoto to mari ni michulo oingi kuzo ko ingi iwinjo emomiyo ko nyisi niya samoro ko onge tanyal luro gi wuoch nago inyalo luro ko onge manyiso ni pawo ingi i control e odni koni madanyisi niya dhako madhi ajawa jothurwa walokru pinyruoth Nyasaye chiegni. Bwana kori dwa wacho ni ajawa ni ene gima ketho udi ma ng'among'e ne wacho niya ni onyuole yudo hera tiketho hera malich. Iwinjo Sheila onyuole yudo hera uso mapenzi. Iwinjo kanyo Jack Bambu ineno Sheila to dak ni wacho onyuole yudo hera tiketho mapenzi. Iluongo niya iyo thumbe gi samoro gikoro ka gik mabiro timore. Iwinjo an thumno kaparo taneno Sheila wang'a chieng' mano Sheila TikTok aje niya ma nyaluo ma jaber manade ni winjo aromo kode ka adeno chieng' moro kanyo be wadhi ka wan ga kimbo ratego gini kanyo koro anene live omera wacho ni ma to ber ma kata ka in go Nyasaye lin gi dhako iluongo ni chieno jamo ne mbele chiemo nyola mane momiyo jaluo lewi onyuomo muluya ipanang'o ma jaluo nyuomo muluya jaluo wiye tek ti ko winjo inda to ochikore ot kama sai mano nyaluo koloro dhot to piro to pier be nomigi makata suche rach en gi pier. Iwinjo ken tugo kuom Luoland to kete to ken gima yot onyalo weyi modhi mane momiyo iyudo ka Luoland dhako nosekaw higni 30 mokalo lakini kodok thurgi iwinjo ka jagweng' moro penjo to be nobiro to ka giwinjo thome omore minadi kitisa dunda notera imbo ching'alok range rotisa kojwang'o minolungu en love mane midaki sidi tadak buore en ng'iyo gani momiyo tadera onge luoro yamera kigo minotaki sidi naluoro ban manuono moro minadiki dhako no kowinjo tinya ndalona yae ndalona tijeno osechakol kacha to kol kacha to kol mano kanyo ka mong'ere cha kacha to kol ena form sate iwinjo imanyisa bana weche ng'eny sae mathin weche ng'eny koro gisani ni endi wanyalo wache yo machiek ni ok support
gimono timore ok support Mkufi. Oka support bwana da nyisi mugik niya jaluo oluoro nek. Ani nyalo miya kata pala kana chuoi to kanyal to nika jang'e bang' negi jachien no dhelowa. Mane omiyo jaluo noluoro lemo emomiyo jaluo moro manoneko ni samoro itimo ne misango kokamano to nokoruge e gweng' mayot. Jaluo en ng'ama oluoro to mondo mi jaluo chop maneg dhako Nyasaye achiel dhako notimo gima lich. Gima duong' en niya ibiro ka dhako okelo dichwo e ot nini bia umbwa cha onge bia umbwa cha onge umbwa no enin umbwa to dichwo umbwa cha onge ni bia to kidonjo ni umbwa ipoko duogo iwinjo umbwa duogo to umbwa ko biro gi ukali Nyasaye chielo biro negi makata onge nguvu iwinjo to wachero semiyo nyiluo to mang'eny Saron wawito kane wachera gi tama pod waparo nyaka wuono joma bedo no wito sleikwe wase ywak mang'eny to ywak bende olowa nyithindo madonyuolonwa profesa ema timonwa kama iwinjo an wacho dongo cha thumna pod mit na wuod min kende masana keto skiza to ilungo no dongo were nango cha ni Seila iketo ere titugo gi lab ero kuongo ni onyuole yudo mapenzi itugo gi mapenzi Seila jak bambu Nyasaye chila ang'e moktel dina ng'eyo dina weyo msigo kino katuro wadu kineno kawuoyi wadu oting'o mawe opandisa male grofa kikiwe ni gino yot ng'ano twe mana kit oneno kata wan bwana kineno ka jaluo to kama ot pek nyaluo an kata babu achaka kana neno ka no dagi min mama mwacho hike omera babu acha beka local temptation omera oka uondi nyaluo masani munga ni tu manu wuok sani na miso tuangu na miso mene form golo inda omera nyaluo no tedo ne tek obiro nyise ni ana olimbo kidi tede kendi owinja miso imbe di tede kendi iwinjo amiso to wache ni nyiri malende tedo tamo kidhi mpesa to nyiri malande miyudo to kidhi hotel to nyiri malande mayudo to nyiri malande mayudo kuti mana nyiluo okoni nitie jochiende moro machimbe nitie jochiende moro masando kwanza nyiri minego sana gin nyiri malende nyako kwinj wach to ohero majan to gimora mora ohero bwana nyiri malende bwana wache njuru bwana wan joluo wa jok manomi gik maber gimora mora wantiere maber wajituma to kwase jituma wabedo ngima maber babana an joka nyanam ahero uduto joma ni dala olemne joma ni Nairobi wajoma ni Nairobi kawudo gimoro matin waoro dala mondo jo dala bendo chiem maber ngini kata wa Nairobi to dala en dala kata dala urach mane dalau mamucha mane mamau koro joluo duto tete pogruok moro mane dwa bedo Migori cha giwerego wajoluo baba ponitie akina babu gini joluo tete ma leaders waluorre uru tadwa miyo Joramogi warning Ramogi TV ya wacho negi niya nigi mora kotemore to jaluo jamigori emichiwoko kane tich odok piny mane giduoko jotich piny nitie dhako manodok mochung' Migori inyalo paro dhako cha nochunge no jamigori jo nyaka chawomi gichungi to jo nyaka jopongo mana Ramogi TV akia negin mara moki akia ni nango sani kol negi gichungo Selin anyisi niya mistake mokwongo ken mistake kurudia mistake ndiye mistake mwawacho niya richo mokwongo ken richo nuo richo kikaw Selin kiktone kik stress neg nyathi turwani nyathi ilungo ni Selin ilungo ni uchieng donge kik stress neg nyathi to gintiere nyathi ni kikaw giduoke tich odhi oti do ni mistake to mago dhako dhano ang'ega maber seche maticho kethoni an ticho sekethre Nairobi 3 years kaonge tich koro gikaw nyathini giduoke adukero kamano wuod min erokamano Nyakaramogi kothe mogolowa gini ne mit but wachak walose kendo ang'ena kaw namba tok 10 kanyono endo iluongo ni LTN jokanyana wan wakele nyaka ka koth chwe koro kothe moriembo waka but med mana kete kanyo odhi kelo songa waburo medo winjo stoche mang'eny. Thank you so much. Aonge wajo kanyana muriti uru babana Nyakaramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas
Kikibed gi kiondko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembni wa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 411#. Sepedo luongwa jokoko e diero tiendo ane lamo mama nae mokonya. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. What's up guys? Maya Wiko Jakabunde, engineer Wema Studio. Ma en LTN Luo Trending Nation. Kai mawang wangiyo Luo Trending Nation to the world. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari D-Star apora chela rio star apirio apora 4#. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.